Oya ora nyakoro mo joange no machino kinyi makawuono chenro en maru piny wachako kae dakika osekalo 22 tok saa achiel maru kinyi makawuono wakelo ni chal mar piny Kenya e chenro ni maru piny kamoro amora ma intie neno e county ma Nairobi kae counties wa Makaluma Bay, Kisumu, Migori, Homa Bay jo hawe ahinya gi konde duto mag pacho kani maru du chenro makama okinyi makano ka warango kaka piny Kenya ringo kendo atwa ka achiel gi welo mabende sechopo e studio ka mar mondo mi warang kaka piny Kenya suro jogo maneno bende pinje ma oko kokalo e mbui mago mag Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube kod mbui mar Citizen Digital wagunero kama nanyo kumkite karka kendo en moro mara ni untire chenro ni okinyi ma kawuono arwaki ni machiegni okinyi makano dhi bedo kata ya nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango ka wantiere kodi ka achiel mar mondo mi wang'e ni piny Kenya to sudo e yo machal nade nyakwara mo jongwan gi sige ne ang'wen madito moda bedo ko warango odiochieng' makawuono mana mondo mi wakoni ni piny Kenya to chung' nade nyaka sani wayudo thuolo mano mar winjo kaka piny Kenya sudo ahinya kotenore kod weche manyaka sani jotelo osebedo kae ka wacho jotelo osebedo kae ka wacho ni mokwongo gisebedo ka giseyo ahinya Auditor General ka gin kanyo kod Auditor General ma pacho kae kachiel koda ka jaga budget mano ma pacho ka Nancy Gadhungu noloso mano Auditor General kachiel koda ka machielo bende mano Nyakango ma bende en control of budget kada jaga budget ma pacho kae gima duong' ma giwacho kar kae ni nitie gik moko ma ok tie sirkal ka ugiti to ugiti nang'o to jotelo mamoko maseyogi en ang'o ma giluoro wadhi bedo gi mana achiel kachiel ka wantiere kod welo karka wiwa ok ang' wil moko mulo weche mag mosruok e kind Raila Odinga kod William Ruto jatend piny Kenya en ang'o motimore kar kae liet mane ma okelo siasa mar andhoga bende ang'o mulo kinyi makawuono ni en ng'a mondhogo wadgi Kalonzo osewacho ne ondhogi Wamalo osewacho ne ondhogi jalma nen jalup jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua bende osewacho ni gik mitimogi en mana golo pach ji gima timore sani gin giwacho ni gina golo mana jatend piny Kenya William Ruto kochopo yiero manyien mane gima duong' ahinya magirango e kinde mantie sani mago mathoth moting'o nyaka limbe mar jatend piny Kenya Nairobi wadhi bedo kae ka wanono wakoni welo mano gokinyi makawuono amigi thuolo mar mondo migi moswa achiel kachiel okinyi makawuono antiere kae kod janon siasa Nashon Odongo awoni mai thuolo mokwongo higa ni mar bedo kode kar ka oyawre kendo machiegni Nashon ni mosi oganda wa oyawre erokamano Cleophas oyawre nyikwer moga jonka moro untiere matiyo mapod ntiere chano mar dhi tich mosetiyo gotieno to chano mondo mi at least odiochiengi obed makare oyawre uru duto amosu ko dala man Nairobi ana wuda sego kanyada Nashon Odongo man kaka iwacho no wago wala Nairobi kae to kendo siasa wagoyo erokamano ahinya kendo machiegni ahinya no dhi twake makaro kinyi makawuono kama chielo nyakora mo jwang wantiere kae kod John Pesa ma en jasiasa matuklo ahinya e county ma Migori adami thuolo man mondo mi moso oyawre ahinya kendo machiegni Ramogi TV okinyi makawuono oyawre ahinya bwana Cleophas and mora ahinya mar donjo wuoyo gi jodalawa ma jo Migori to gi jo Kenya mangima kata yawa manoko ka mosogi ni oyawre ahinya kendo wan ka mar nyisou gik mwaparo kaka dongruok mar Kenya dhi sama wantieni erokamano ahinya nyakoro mo jwang kama chielo bende wadhi bedo kae ka otudre kodwa wacho ni weche mok nyageng'e e apaya orado kode mano Arnold Otieno mano okil kendo en jata tije duon bura mar KANU wadhi tutre kodwa ka achiel ka wantiere kode studio ma Nairobi ka to sani nyakoro mo jwang wachako kae kod Twak Auditor General iseyo nang'o en owacho mana pache golo mana paro ma entiere godo nyaka sani oyudo seyo ka wuok kuom jotelo moko bende sire kuom tich mosebedo kotimo ka achiel koda ka kopogore gi Auditor General nitie jaga budget ma pacho kae mano Nyakango en ang'o ma jabedo kae ka timore nyakoro mo jwang winjane mokwongo kaka Auditor General noloso kotenore kod weche makwako piny kata ng'awiny paro mago mag welo man go de studio. Internal controls are not being followed. The governance structure has problems. There is no risk management. And hence, then we have all these issues happening. So already I have concluded that there was no effectiveness or lawfulness in the use of public resources under those matters. Iwinjo kanyo paro mantie ka mokwongo gin gik moko ma opogore monego bed ni warango nitie duol machielo mar Gadhungu koso en mana agin duol ariyo mano monego bed ni
wawinjo karka achiel kachiel kata kamano kama gintiere en ang'o manyalo bedo ni timore karka kata kapok abiro ir welo wawinyane duol mano mag jotelo mano moting'o Edwin Sifuna Senator ma Nairobi, Kimani Ichung'wah kaachiel koda ka Junet Mohamed kaka gilureno kaeto bang'e awinj paro kawuok kuom welo gilawo jotelo gi nang'o to gazet ma kawuono bende ndiko kanyo ni magi magnificent duo wawinjane. We want to terminate that contract and what are going to be the consequences, because we can't continue to allow people to enjoy proceeds of crime. Let's just declare this SHA and SHIF a criminal enterprise and we close it today. But the Office of the Comptroller of Budget needs to style up. Ask any governor in this country, they have to go through hell to get their monies approved for use in their counties by the Office of the Comptroller of Budget. And many will tell you, without parting with money, without paying bribes to officers in that office, governors never get justice. Across the country, governors and county governments are suffering because of inefficiencies and corruption in the Office of the Comptroller of Budget. But because they're independent offices, they imagine if anyone speaks about them, the whole world will come crumbling down, saying, oh, you're attacking independent offices. You know, the Comptroller of Budget, Mr. Speaker, is supposed to check whether the expenditures that are being incurred by the county government and the national government are in tandem with the budget that has been approved by Parliament, period. But now, every county government must seek the approval of the Comptroller of Budget for any expenditure. If they want to build a dam, he must go to the Comptroller of Budget and ask her, can I build this dam or not? Then there is a lot of corruption. Nikolo mujong wasidu karka mane kama Uganda nitiere atako Nashon Odongo en ang'o matimore karka en ang'o ma ji oluoro ahinya kirango weche mag auditing kaachiel koda ka magi mag rango budget ma benya bedo kani koro sani nitiere en seyo maduong' ahinya michwalo ne mokwongo jaga budget kaachiel koda ka auditor general ang'o ma jotelo oluoro. Erokamano Cleophas, wacha gi all way along ng'iyo katiba mane obedo formed 2010 mane ema introduce the Office of the Controller of Budget kod the Auditor General. Ma jogi tijgi concurrently gin gi ng'iyo kaka jotij sirikal tiyo gi pesa, gi approve bende ni kapo ni ng'ato dwa timo project moro, project is it viable? Then gitu bende follow up ni pesa ma omi obedo allocated to someone, be oti kode e yo mowinjore. Koro all about en keto sanity and nini transparency omuom mar piny mar Kenya. Nikech mang'eni gin mago taxpayers money. To kino kada office gi bende kata gin kaka kada ochuogi joma tiyo kanyo gin jok ma are financially based. Koro gima gitimo ang'eyo ber ni ok nyal keto ng'ata kanyo mondo otim tich moro mashodi. Kendo mar ariyo bende jogo bedo ka tiyo for long. Apani ma this is second term or maybe second office or maybe second body. Last time, remember, we had a guy called Edward Oko. We have now people like Gadungu and the other lady. But you know, all along, jogos birikatiyo to akena omiyo sani obedo different makoro sani emineno ni ntiere kaka ntiere corruption madhi mbele kanyo. Ntiere kaka ntiere gi chando offices meke governors, offices meke be MPs or maybe any other offices matiyo gi pesa mar sirikal. But other put it very clearly, ngeni wa agree need there's a lot in the government, especially in terms of pesa mabeda being accounted for. Ka gik moko tiyo nikech onge gik ma jogo sawacho mose bedo disapprove ni they are lying. King based on there isn't one managi gelo expose mara ni SHA cannot be managed by our government, but a different, maybe a private entity. Pokmano gi come out magi discarding that thing is true. Koro definitely ngeni juma koro apani these offices are working. Compare these two powerful women. Gijo matiyo kendo we can see their work. Gisebe team a lot of exposes even in the past few years. Toka jatend pimar jatend pimar Kenya William Ruto ko poko donje serikal ko poko donje jatelo mar pimar Kenya karabang ko sebedo. To sani makoro obedo Messi ke Japan sani tie text mang'eny sani most of the time for politically speaking. Koro ngeni magik they typically attacking the government. Or gi expose that in the government, or they rot in the government. Koro ngeni ogi ngama nyalo bedo more gi tich makitimo. Koro they have to nyaka find a way out mondo tim ang'owa
ngato yuda uyo moro at least imian godo gimi wacho bon at least mondo mi water them down jongema ben ka gin sirikal oginya bedo mamor kiko dwat ni there's a lot of wastage eri ngamo ng'eyo ni sirikal mar pima pesa ni most of the county governments ndira a big wastage geo tiki pesa all money just go to recurrent less on development. Even you can even see the case of Nairobi city here they did that moka part ne those who came out to discuss ni gio ginadia kora pani magi dija things that ma come out kaka manaka siasa jigo siasa but apparently I can somehow go with the office of the Auditor General ngi magi wacho are really true. But also you can rule out in siasa. Maybe very powerful people can be using them to fight the government, which I highly doubt. But only give me a rule possibility in politics. So it's all about politics. Ero kumanenya Nashon. John Pesa karo Twak. Gimantiere karka. Jotelario ginyabiro ni lao ginango. Entelo mawuke county kiwinjo kani jo county nyaka manya approval kara mondo mi opuodh tiyo magi omenda. To kanyi gima jotelo gi okdwa nikech nyaka giloso magi ni jod bura mabende wuke counties mopogore opogore karango enya ka Jonet Mohamed wuke county mabende wuke county ma Migori. Ero kamana aparane jogi duto tiyo ne sirikal. The two offices actually are for the government. The MPs talking are people that are supposed to be working with the government. Mane okoningo ge luok lepigimole in the public. Personally, I think in politics, we are in a political country. To nyakwago siasa wa yo mamukui. Kangato wacho ni Auditor General kata control of the budget ni nyalo mna tiyo tich ne kosa miya masoya. Dinenga mam chiwo masoya ni ema wachinwa. To de wacho ni gino ni credibility. So when the third party talks without the governors coming up to tell us na dieri gichiwo sendi ne jogi ka mondo gipuodh budget maggi. Mano dang I think dang kadang wawinj karen gima dieri. In Kenya today, I think we have a lot of disinformation. Miriambo ngenya enye siasa. In fact, awinjo ka Haji wacho ni dwaro mondo sirikal ochekane kaka dwa control disinformation. Nitie some of these informations which are not very good. I happen to have been loso mar chike mar Kenya from 2002. Abede kwa lose commission, and these are offices manene obedo recommended gi joma ne loso chike. Nitie gik monego gitim. The control of budget en gimong'iyo ni sendi mitiyo go cha bendi tiyo kode kaka chik owachoni. Ka ok itiyo go maber, ka ok idhi tiyo kode maber, ok onyal puodhe. So ka governor ok otiyo gi sendi maber, ere gima omiyo ng'ato dwaro ni mondo governor nyaka puodhi request mage monego tim. Ka the Auditor General oyudo ka nitie problems gi the previous books of accounts, ere gima omiyo ng'ato dang complain, to mani tich mokete ne kanyo mondo ti. So I would rather say let us not be unfair to offices magwa mag sirikal. Legislature gin gi part margi mar loso law. That law magiloso, they must let it work the way it is made. To kama iloso sani kirango which manya bedo gin disinformation gin mawuok kuom offices mago maga sirikal koso kaka josiasa emo brand gini disinformation nikech josiasa nitie gimoro maponono ging'eyo magilieko iwacho gin third party manyalo miyo ponono iwacho disinformation abela gibedo threat to national security kata rita mar piny Kenya magima kaka ajinelero nyocha. No, we have a lot of problem nikech ng'e sani Kenya. At least structure ma Kenya kawuono ok en structure ma a proper democracy would recommend. In a proper democratic country, kata king'io places like America, we have the law. One gi joma reinforce the law. One gi police. In America, ok iluoro ja police. In America, ja piny ma ja America uluoro ketho chik. Now here in Kenya, waluoro police molo ketho chik. Iketho chik to ok wanyal ng'iyo ni chik okethore. This is where we are going wrong. Ne dwarore ni mondo wang'e
ni to ka chik ogol be chik ni iluwe. So you cannot tell from where I stand now ni mondo awach ni ng'ama kelo wechegi, and the legislature or it is the people, the public. But at least it is coming from somewhere. Wadwaro ni kane ber to wawe mondo officers moyier gi sirkal ma are in the constitution or perform duties gi kaluwore gi chike momigi mondo gitigo. Ka chike go okotim, to then let us point out ni chik ni okone notim mata okotimo ma. That's what I would say. Erokamana Nashon. Kadipo ni gimwaneno sani timore jok manie apis kendo jogo mantiere ka gitiyo. Waseno ka governors chiwo seyo maduong' ahinya bende ne auditor general kendo jaga budget e wechegi mag omenda. Kadipo ni gini timore jok mantiere e sirkal, onego bed ni giwuok oko gi attack offices machalo kamagi, koso onego bed ni romo moro nitie ma iwacho ni giyudo kumoro ma girade kendo mondo mi ginene dier makosa mosewache timore e counties wagi, ere kaka inyalo losgi. Koso Kenya ka en mana reaction kinde duto ka ng'ato loso irite mondo mi iduoke kata mondo itim gimoro manyiso ni ok imor gi chung' mare. Apart ni kinino Office of the Control of the Budget and the Office of the Auditor General, magir, like you say, again independent offices. Kendo tijgi are clearly stipulated in the Constitution mar Kenya. Koro kuponi nti which moko maginyalo wacho definitely manyalo bet ni gihinda. Kenya nyalo compare most especially with the recent wave of politics of Kenya. In and there's a lot of impopularity. The government is a bit unpopular on the ground, both on the ground and also on the global scale. Kim Ngio based on corruption more Kenya to be graded in terms of pilferage and maybe waste of resources more better in our society. Compare last year 2023 December, I think sometimes back like that, the report more work from the state office of the Auditor General. There's a lot of ghost workers. Man also team counties. This time we better more into the national government, and still the national government is more about the image of the government. Koro nese watch about of a lot of rot in the treasury. Jokwa yuda pesa from nowhere, pesa magu from unbudgeted for. Without approval of the National Assembly, magu giseketo kikam also in terms of recently what talk about the shy issues. Koro ineno karasani kineno Cleophas jogo it directly on the government. And the government, they will more kuponi maybe such offices will bad against you people. The best way maginyalo bit team godo ni wacho gini ni watimo kama 1 2 3. But apparently the report ni can you check it keenly because this is what we have. Because government poko come out mondo me defend. Manaka wacho ni wacho the issue of corruption. Government has a lot of power. Mondo me based on intelligence, based on expertise, maginyalo neno really there's corruption, but they can even point out ni my kama gini my pesa maybe ngara sabe kakao kan ngane ka pesa maybe government things okinya wacha more from nowhere then nya wacha ni maybe ngaro ka pesa so it can go like that ko ngado jo identify where the truth kanyo. Because government has power to really know ni gima wacha no is true ama gima control wacha is true. It can take corruption otimra diere ka onge gima jo wacho benesil true, but upon the best way mono at least pinyo move forward upon gima control of budget they do recommend on gima jo wacho upon is just a reminder for the government mono at least gi work on gima ginya loko mono gik moko de kare koro back and forth mago just politics but one ko moro kisa moro kaponi office mega government sirikal bene boso in terms of taxpayers money mo megi mono gitigo na jo piny gitiyo godo in a very good way. Koro by watch calling and watch magi mana koro buying time mono at least gima ng'ato wacho ruchre to lal kamano. Nashon gima Nancy Gathungu wacho ni parliament nigi the last word iduto ka reports magintiere godo jodubura bacha mi wari recommendation ni jogo nego temo ginade jogo mado kantiere kod chilo machalo kamagi omenda madipo no lal nigi nitie kembe mathoth ahinya ma itudo kod okuma ni mano mar sha magi wacho nyaka sande bende osebedo ka yuto e chenro gi mopogore opogore. De wach na kotenore kod od bura bedo gi wach mogik nyaka sani kama walose ka od bura ni onywando jogi te kantiere jo Azimio mamoko kuom gi onge wach ni jo ODM kod jo UDA magi ne jok mathoth e od bura ma walose ni kan gi final word mane monego beni gi chungo do kod wach mar Nancy Gathungu. Hapa ni Cleophas mano dhi kata koke wacho ino ka serikal man godo sani man kaka wacho still one get a lot of political tension in Prima Kenya sani. Anyal paro ni Cleophas, I think was it last interview man bedi kodi I think nangi the likes of Kindo Juka kind of way about the impact of level too much all related gima they watch at this point here. Now the deputy president, the former
Mr. Gachagua will have a very other me of PP mar Kenya very at time in terms of managing populism mar Mount Kenya. He has a power more and Ruto home in terms of the power more in case nobody impeached. It happened definitely it come to true. Now this has a lot of control of the mountain, control of the people, and control of a lot of influence. Still, I can just repeat, Cleophas, we have a lot of political tension. To Gimada Koni, Inge Bear, Manaka actually it goes without saying. Serikal definitely they have power on the National Assembly, but definitely Serikal jogi against the government, and National Assembly them want the power, and Serikal definitely control the National Assembly. You don't expect anything out of it because they know definitely even if you go to National Assembly, mano ilu oni dead on arrival. Kama wantiere John Pesa nti Uganda mathoth ahinya makendo kama gilose giwacho ni kadi bed jaod bura gisani to gima kama ochopo ni kar chung'o bura mari en okang' mane ma ng'ato nyalo kawo kata ote minyalo kono jor bura ma ponono isiemo kata governors ma isiemo ni omenda okti makare kari iketo mana atamala par ka county ma Nairobi Migori cha okero atamala pagare kaka kama ne gintiere weche mag dongruok matin ne atamalo monego bedni kata moyangi kod katiba ma pacho kae okang' mane ba jatelo nego bedni kawo moloyo dhi od bura mondo mi chak seyo ng'ama ogolo report kadipo ni pok ibedo kod romo kode. Well, I think ni Kenya kaji uyene gi romo. Obed member of parliament, obed governor, gin gi buche ma ginyalo romo. Magi Twak, gibed gi Twak, magi ne kaka ginyalo sort out problems mantie. Ma samoro ok nyal bedo ahinya nikech just as he says, one get a lot of tension and confusion e Kenya ma kawuono. Nikech kaka wacho earlier, piny dwaro mabed gi two wings in a proper democracy. Serikal gi ng'ama kwedo serikal. These should be distinct bodies within one government. To sani ng'eni koro sani kiketo gimoro ni dwa tero gimoro e parliament. Is parliament free mondo gi legislate independently ma ok ging'iyo what the executive wacho negi? That is not happening in Kenya today. So that is why we have a problem. They wabed gi situation ma wanyalo timo gige wawegi. Like when you ask the question, ang'o miyo governor ok nyal chiwo spend the money momiye mar development according to the rate momiye cha. Now this is a problem nikech kato time kato kotime, there is nobody checking on him. This happens at the national level, it happens at the county level. I think the solution to this any dine wamiyo jopiny in future power mar yiero joma gine magiyiero, ok power mar yudo joma omigi mondo giyier. Nikech joma gin magiyierogo gin joma gisetiyogo maging'e their track record. To ka nitie samoro kaka otimore today, party biro to nyisogi ng'ama party dwaro. To party ni dware maybe on the party line. To development ma piny mar jopiny to ng'atni has very little interest and knowledge about. He may not have experience, he may not have the right IQ, and therefore I would rather nigi machielo we really need to consider ma jo Kenya onego tim ni wabed gi election system ma jo piny nyalo time proper election mondo wayier leaders who have been tested and found to be performing, so that kagibiro sendi mar development ka piny ok nyal develop ni sendi duto momiyo unu cham ya cham nyithindu biro timore nade in future. This is something may leader nyakane. So in that case, it's a very important question maparoni we have to address, but we can only address it kawa ye ni Kenya next time the year jopiny jok ma jopiny dwaro make the right to elect their own people. Aya kono ngojangi winje kanya chel sani bende jo Kenya no yiero to jaro jatend piny Kenya. Namba 2 ne Raila Odinga, namba 1 ne William Ruto. Mosruok osetimre. Waloko tanganya koro mogi jwang wadarango kama chielo. Warango sani nyakoro mogi jwang kotenore koda mosruok e kinda Raila Odinga koda William Ruto. En ang'o miyo kelo liet ni wuok kama chal nade. Ang'eni nitie sigeni mathoth ahinya mantiere kar ka nitie duol manyaka sani oganda oselose. Jatend piny Kenya osewuoyo e wachni kano chopo e iko mara jakom mar IBC machon mano Wafula Chebukati weekend mokalo ne oloso kanyo kendo nodok ne chenro makamago. Kane Nairobi nyoro bende ne oloso ewi tiyo kanyakla mano kane nitie kata kod Kindiki. Adana winj duol ariyo go mondi mokwongo ka entiere Nairobi ka
kachiel koda ka mano wacho ka entiere iko mano mar Wafula Chebukati mano chieng' weekend. Kae to bang'e nitie weche moko mano wacho chon. Ang' aduog wawinje bang'e kosewinjo weche ariyo mokwongo gi modani. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Tunaunga mkono muungano wa Kenya. Rais ameshikana na viongozi wote. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena Kenya ya ubaguzi ama ukabila ama chuki ama migawanyiko, kwa sababu ukabila na chuki na migawanyiko haiwezi kutusaidia kwenda mbele kama taifa. Ai, nyakoro mungejua ng'wentiere kar kachiel winjo mago ma obiro kanyo kendo wayudo gi kanyo. Mosruok ni achako di Nashon nomaki gi buok ni ng'eye to nyaka sani chung' mari en mane e wiye. Erokamano Cleophas, an wachagi reaction mara in fact iwacho ipenjo ni kana anene kobiro kata nok aneno kobiro. An nok aneno gini kabiro. An gi rios maka momiyo nok anene. Achiel, jatend kweth mar Azimio masani en jatend ODM koro officially koro wuok Azimio nowacho ni otimo consultation. To kana wacho ni obiro chiwo report next week from my angle, I don't know next week will be a week's time. I don't know is a very short notice. Because definitely can mane do your pin mall kucho. Na expect ni you will be holding rallies in different part of the country. Big rallies, leave alone more megejo telo mano okay no the Taita Taveta or the Kiambu or the Wajir or you two more people. But don't know what Nashon no dwaro targeted. Nikech no kodwa ponono ma galamoro mogado chunto poda dichiel. Koro ndo winjo patch ji kata ni kedwa dongi dwa target idhi mana kuom ng'ato ka ng'ato jotelo ma intie godo to arati wacho ni ne gitimo sampling no gilim kuonde duto en gima bel to lakini kama kaka koni ngeni joma feel the effect mar kaka sirkal tayo gi joma tipi mala kucho koro kana wacho kamano yes no wacho ni otimo sampling through representative but ana paro ni mebe nyalo detimo through odhiro mo gimona tipi mala kucho onyalo kulibun sena rale ni uno ne watigi sirkal ko satim nango. So those are the things man I expect. Kijimano ko putting people could be playing that kind of clips to yani manga mo the ground mwalo Ramogi jo pinyo physical jo pinyo kone tim kamae and ko biro no announce something ma go gima jo pinyo wacho no could make a lot of impact. But then Mario bende gino they will be a bit shorter. Nani you could someone take like something like a month kind of like that at least or sample a lot of enough information mo karo kuno me wacho gimoro bit no the bedo negative or maybe people they receive it differently but in a bad maybe you can even say it took enough good time to the console lakini apparently no arrived at that decision a bit prematurely. At the end of the day no anke paja no ko make a very informed decision because and given as suspected ni he could say ni or join team Kalonzo the team former Azimio tembe sani ko roko join serikal but he will be acting independent mano gimana neno ko nyalo be onyade wacho but the met no demo form gi serikal and get a lot of reservations why I'm against and definitely stable the country but ngene anya nani maybe kiman ka lakini going forward the country is more divided, the country is more angrier, people are more angrier or they be obeyed or less unpopular. But ana gimara Raila someone who is very end spirit koro angene sani nyal bedo angry wo mang'eny to maybe the other way monyalo regenerate support base mage which I know is someone and give that power koro let's give him time maybe anything mopango maybe mbele kucho ma okwa we don't know wanyalo wacho ni mago ko pimo kwa lakini bende he has his own plan lakini according to me as far as facts speaks Cleophas or make a good move to as the wananchi anoka wuka as a ngamoa baghead mari but anavuka a general Kenyan maoda Kenya kinma winjo gima pimo la kucho wacho ya koro okay to me or no can a good move to me then come to me as a surprise ai erokamana enya jor pesa mosruok makama
nomaki yo machal nade iwacho ni ka jatend piny Kenya wacho ni gini ok en mosruok ka geto yudo gimoro mano kaloro ko statement mano wacho chieng' tich abich en kamibete inene yo machal nade mosruok wang'eyo ni Kenya nyocha ok dhi maber ahinya before and mondo Kenya ne lokre bedie maber samoro tendwa mar pinyni dino dwaro support mar party leader mar ODM mondo obed gi strength to govern the country mawich aparo ni ing'eyo kamwae gi kamwa gike sani bedo gi ni gibedo together no osebedo piny obedo maber lakini gima nyotimore mar mosruok kendo donjo serikal directly to nyobwogo jopiny kendo pod jopiny are discussing about it tie jomar supporting it quite a number of people are not for it but some of these things kitimogi you have to learn from either your mistake or your right action koro wageno ni jakom biro ng'iyane kaka gini dwa dhi gi Kenya bedo nene giriwore ni obiro konyo oganda manyo dwaro ni mondo konyni of course kaka ing'eyo no oganda ma jakom aye osebedo position all along to wambe kwa yudi thuolo madwa bedo gi serikal so be it omiyo for some of us waneno ka nitie some wisdom in that makwa ni generally ne jopiny nitie jok moko ere especially sincerely jok ma are left out again they will not like it bisa gombaka kod ipono no kate county ma Migori we have kaka Migori ng'eni jodake mopogore opogore nitie jomoko dware definitely man feel ni they are being left out wakao jomoko matin watero wariwrego kocha to mano is not the final thing let us take time let our leaders take time gini ainya jakom okao time mondo ne ane dividends modwa yudo e wach riwruok ni in the near future before the next election jakom nyalo biro tomorrow to wacho ni gima chielo mopogore kech en ng'ama intelligent osomo gik matimore jopiny be biro mi advice the time manyo okao mondo consult with our people and the number manyo consult go it was a very small number masamoro nyoningo kaka he stated it noningo migi more time kata 2 months mo winje back maji wache piny so it has been done problems are there people are opposing it some people like it to let Jakom learn from that kwa the ahead nito what action does he have to go that way nyaka elections koso nyalo miyo another advice direct me nyalo but what we want is stability in Kenya yes. To ma bende gi mosebedo ka kirango are mosruok ne chake koso gige osebedo ka lokore conversations abila gi ang'eni in sedo thuolo an kinde manitimo mosruok mokwongo mano ka nitie sirkal mar KANU kod kane Raila Odinga koro donjo kanye mosruok mare kod mosenindo jatend piny machon Daniel Toroitich Arap Moi ineno siasa giduto kaka develop nyaka sani mosruok masani de wach ni pogruok gi osebedo gang'o number 1 top of agenda ka giwacho ga ni national unity and cohesion kara duoko piny weche gi manya bedo ka nitie akwede mag dhoudi magi moko mantie kaka pile ka pile nyaka weche mag security kod safety awacho na rita mag oganda kod bedo kod lwasi makare kopore mag siasa gin weche gi mosebedo ka ilosi are choncha nyaka sani tere kaka nyalo ketge e tim nikech wakiani jatend piny manyien madhi biro pono wadhi neno mosruok machielo kaponi obiro kama chielo kata ka wuok kuom jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua yiero mabiro more or less mosruok gi gisebedo more or less similar an aneno mar KANU I was there personally ma the then vice president owacho ni piny koro duong' molo en owuon ng'at achiel but then later on things went about ji odongo ji dhi nyime ji chako dok square one so what we really need as a country any mosruok ni we learn from it nito jopiny wabed gi more research on it nito jopiny to dwaro no timre nade I think we cannot say ni onego bed gi one party mano kwa dwaro there must be several parties and these several parties riwruok a few of them onge problem ginyalo mana riwore but what are they going to do to bring development in Kenya? Checks and balances are very important in an economy. How will they do? Kakoro opposition mane ni nyalo kwero sirkal kama gidhi marach koro nindo kode kitanda donge samoro bedo matek ahinya ne running the country
So we really need to find out from now onwards, how are we going to manage? We had this, what you call the NADCO report, and it had very good ideas. It's talking about the youth empowerment. It's talking about this normal language, Mawangoni corruption, trying to get rid of corruption. How do we have to do this? Ireka kwanya lutiko corruption in Kenya. In fact, the main disease Mawanga Kenya and corruption. My mommy will be the problem every now and again. So kawanyalo yudo a system whereby we can get rid of corruption in Kenya, whereby we can bring in integrity in governance of our country. Serikali ni nyalo bedo maber. Erokamano. Nyakura Mogijuang. Bende ng'eni ma en jatend piny Kenya ma bende ne oloso kinde machon. Pogruok nyalo bedo ni wuok kama chal nade. Ne oloso ka nitiere piny mar Amerika. Wacho ni wich bar masani piny Kenya kadhe e kindego. Depo ni mane gima chak wadoke. Wawinja ne William Ruto kano loso ka nitiere pinjego ma Ingereza. In Kenya, there is no government and there is no opposition. Today in Kenya, you have a mongrel of a governance system. You don't know whether it is the government that is in the opposition or the opposition is the one that is in government. Ay, Nyakura Mogijuang wakiane ngamani serikal, ngamani onge oko. Nashon, siasa ni bedo kinde manok ahinya to gik mathoth nyalo timore kendo lokruok mathoth nyalo bedo karka. Bende ingero ni jatend piny Kenya masani William Ruto nyalo wacho gima kamano gi gima wacho sani mapogore. Clefa siasa gimoro nitiere matimore ni giwacho ni josiasa onge wich kuot. To josiasa bende gima giwacho gin gima gini dhi konya kata gini is it convenient with me ka wache to is it favorable on my side. Kineno kaka nowacho last time cha ngeni macha paro ka ni jatend kwith mar NASA then man Raila Odinga ne donjo riwruogi jatend piny mar Kenya machon Uhuru Kenyatta. To kada nentiere political tension was very high. Koro ngeni notemo discredit that coalition. Koro ngeni gino was good on his side. Because sani bono ni koro riwre gi Raila nikech anyalo koni jatend piny mar Kenya sani I can say is a naked king. And exposed onge gi that enough support. Koro the only civil man godo was jatend kwith mar Azimio man Raila Odinga. Koro ngeni mano koro gima nyaka wacha mondo at least onge aber ni he has no choice but owacho gino mondo mi gino favor sani. Owacho ni odwa riwo jo Kenya bed kanyakla, but mano still clevers o expose jatend piny mar Kenya kaka ong'eye gi duond ji mang'eny kata kweth ji mang'eny ni ng'at moro mong'ere ni is a man of double speak. Onyalo wacho gini kawuono to kiny wacho something different. Inyalo neno kata ka still en kinya ng'iyo kata rally mano timo Nairobi kawuono nyoro pardon. Owacho gik manyalo moro jopiny. To en gima pod aneno ko timo still make a lot of mistake, pod continue to promises a lot of people. To though ni sani I wish I could know ni sani is a best time for him on at least obed piny oti. He can work but even with that Raila. Ko better piny to pango tije wacho ni shagi nigi agolo shagi nigi watch mar Kenya housing live ginigo golo corruption any corrupt person or golo keto piny. And no focus on politics. So where things are roadside rallies, rooftop talks, Jimara welcoming ceremonies, move from Mago, they can't help Cleophas. What can help here is now can't have a bit of pain. To Kenya, he has only one chance. This is 2026, 2025. Man is the only time he has to redeem himself. Koro still Manoko Wacho is a man of double speak, but let us believe he maybe this time or mean what he's saying, which I highly doubt Cleophas. Yeah, highly doubt. Nashon Odongo kada ni miwacho na mama go sani sare oseroma ka wiye masani ado ko di John Pesa mondo miyo aparo ko tendo koda mosruok maka pod wadhi kode nyime Nyakura Mogijuang sare omasoro sani otebena no kuoro no ka ko kalimbi mago mag Facebook yena mondo mi wakao yueyo ni kaduogo ka pod aduogo kod mathoth ko tendo kod mosruok kod paro mag jopiny mabende miyowa kotenore koda weche gi duto ka wiye masani kikidhi mabor.
Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Kaero seher no kata matin. Nitie chieng' mora mora ma seher no sega chwanyi. Iyo sega wang kodi. Osega goyi. In wachna. Onge gima rach motimona. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, View Sasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from View Sasa. Pado manien kod talanta manien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakoro mjoma chini wantiere karkan moro mana pudikete karkana ka oyueyo kane awacho ni kaduogo achiel ka achiel to dhi bedo kae ka winjo paro mano mara John Pesa kotenore kod wach ma jatend piny Kenya William Ruto be nowacho kinde machon gi sani. Weche mowacho sani pod moko manyalo wacho ni odhi bedo ka omako motegno singo mochiwo ne jo Kenya. Singo mokalo nosewacho ni oyo nokonya bedo kanyo gi thuolo machalo kamagi. Odhi bedo nade kinde miwinjo kowacho machon gi mowacho sani? Aparo ni an kaka anene wuon ni ok ane gima osenyisa ahinya ni gik mowacho gi odhi timo. Nikech jasiasa, ng'eny josiasa to gihero mondo giwuo mondo gi please the wananchi, the listeners. To keto into practice gima gitimo to bedo matek. Nikech mane momiyo sama ne niyiero jatelo masani William Samoei Ruto nitie chik gik manowacho ni jopiny noher mondo tim. To waseneno the first 2 years manyo tiyo Kenya nyo bedo matek manyo koro chune mokelo owadgi maduong' Raila Amolo Odinga ma en jakom mar ODM
mondo koro osire ma koro gidhi ma gimosore. Now mosruok ni kaka osewachi before osebedo ka entie mondo wang par ni mosruok ni dhi nyuolo matunda an onge gima nyisa ni mondo awach man and in aero system moro in future my opposition is recognized and actually given the power to do their job omigi kata budget margi giwegi magitiyogo makoro kar sarruok ni mondo koro kang embno yud konyruok odhi ir sirkal onin gi otane cha koro onge. Mano would be a better government kawa we are talking about democracy mondo opposition obed gi power mar kwero sirkal sama gidhi marach sama sirkal ong'e ni kotimo marach ibiro kwere obiro weyo timo marach to ka koro gibedo kanyachiel ng'ama dhi kwere kae to kendo gima leta ahinya ni ODM is one of the is actually the largest party we have south of the Sahara. Kakoro embo se oriwore gi UDA mabende wang'e ni UDA bende the other one which is a big party. Ere ng'ama biro kwero sirkal masani ma sirkal wang'e ni en mar UDA. Ere ng'ama biro kwero gi mondo ging'e ni ka gitimo gik maricho to ibiro kwergi. Onge. Koro mane momiyo ma pod anene ni en mawuondruok. Mondo jo Kenya obed gi sirkal maber wadhi mondo waket opposition manyalo bedo independent to work independently to tell the government the direction they want Kenya. Nikech opposition en utiyo ne jo Kenya, sirkal be tiyo ne jo Kenya. Giwinjo gima jo Kenya dwaro to ginyiso sirkal ni magi gik ma jo Kenya dwaro to sirkal timo gigo. To ko opposition ok nyal nyiso jo sirkal gik ma jo Kenya dwaro nikech gimbe nitie benefit gin together. Ere kaka dange wacho. Tiparo nade kinde ma nitie sanda ng'eni kata paro bende Nashon angi duok bang' ka osewinjo pat John Pesa. Jok mosedonjo sirkal kae mane ikuku mare nyaka jodi ema donjo kar ka. Kiluongo gi studio kama mondo Twak winjo gima gikoni en achiel ni onge sirkal gi opposition. Sirkal en achiel. Wan mana gi minority gi majority e National Assembly kata od bura. Mamoko mawacho ni oppositions gi mago to en gimoro maonge moko nego bed ni nitie. E kindegi kinde machon ne giwacho kanyo ne gidaketo sirkal tesre ikete yo machal nade ka un mana minority kendo nikech weche mag opposition chaka koro ok gida winje giwacho ni kwani no ng'ado go pend joluo ni gine manyaka gibede e opposition koso jok mage manyalo kawo manto makama mondo dhi nyime an kuoma John Pesa podi. Well, asikoni ni bedo ni wan e sirkal nitie benefit ma wanyalo neno kuro wach mar ringe ndara chok wane makoro walid wawe jomoko koro time to still ka koro wadwa talk like Kenyans ma ok joluo wadwaro sirkal mathabiti, sirkal motegno, sirkal minyalo kwer, manitie ng'ama kwere ma ok oluore ni an e sirkandni. Ere kaka dang' abed minister tachaka kwero sirkal mabede ni timo marach. Maybe anyalo kuodhe ne gi chien. To kanyal kone ma audience winj ni I oppose that government. Kech an e sirkandno sano. So it's not easy. System ma wan go we are complicating it even more. Mobro bedo even worse ka ok wan careful. Erokamano Nashon. Cleophas, king'iyo ka jotend pinyo mar Kaluo ka wuoyo, anasemoro asewinjo ka asebedo in close contact with them. They complain about the issue mana kaka wacho no ni wabe bedo for how long in the opposition. Ngini kidangi for example, dangi me example mara Mount Kenya for example. How many big offices masani jo ginti kanyo lakini pori kwanda ni ginti opposition. And gimana ni sani koro en sama koro nyono beni wangiyo bigger picture. Not only wangiyo ni koro ni wana serikal. Ada mi another example Cleophas. Sani John Badi is now the Treasury CS. But kidi korgen Badi, iparni economy Marjo Suba is different from Marjo Moko. Things do you think are cheaper for them? Okay, let me tell you what we are working for. Manamaka nini jatelo nini peso acho. Let us look for a working system. Kiwangine ni one position do but are things working. Una serikal but things working. Is the general public happy about how things are moving? In Pijama Odongo, for example, US, a very slight change in terms of maybe Paji Manalo Tinet ni serikal or Tima Bear, can maybe confidence mar serikal do pin such kind of setup. And a very big blow to the government. And Serikal Nyalo, even there's some which can even lose a lot of big confidence in them. Karaji Nyalo associated with the government just because of that one. Yes, ndio Serikal tiyo, but join at the same time. The whole world is happy. We happy ni wanti Serikal, lakini
things are not working well in other areas. So it all depends on a lot of factors, Cleophas. To jopiny gi bende mipenjo ka komor kata kokomor gin gi paro machalo kamanya Ramogi Jongo ko e county ma Kisumu, Kericho, Iranga ne man Nyeri, man Meru. Kama kaka jopiny gi noloso nyako Ramogi Jongo jogo ma opogore kaka ne giloso gigo dira kane gintiere kanyo. Raila na Ruto washikane pamoja, watembe wakienda Amerika pamoja, ndiyo watengeneze hii maneno ya dawa ya HIV na hii dawa ya na hii dawa ya malaria zirudi, wasaidie watu wa Afrika. Kuanzia kitambo tulikuwa tunaruza mawe mpaka wakatupatia jina ati Wajaluo na kasi yao ni kuruza mawe. Tumeacha kuruza mawe. Sasa hizi tunataka development. Raila akiingia kwa hii serikali, atengeneze hii serikali, wananchi wapate chakula, wananchi wapate pesa kwa mfuko, watoto waende shule. What this does is to create an enabling environment for every sector where economy to thrive. Tumekukaribisha hapa Homa Bay na president, kujeni haraka. Na tumekaribisha hawa president William Samoei Ruto aingie Homa Bay na akae kabisa. The issues that we have right now is not the issues for the parties, it is the issues for the common wananchi. And these leaders have never been focusing on the real issues of wananchi. Ninaonelea kwamba hapa mbele Kenya tutakoza kuwa na opposition. Kama wameungana na watendee wananchi kazi, hiyo ni sawa. Lakini kama wanaungana na walete hizi shida, hiyo ndio mbaya. Miungano yote inayoungana iwe ni maslahi ya Wakenya. Tuangalie ikiwa uchumi uko juu, tuangalie itashuka. Kama haitoshuka, iwe ni muungano kwa sababu ya maslahi yao wenyewe kibinafsi. Wa Kenya wamelimika. Mpango ilikuwa imepagwa. Sasa inarudi siasa ya zamani. Hii sasa walikuwa wamepanga watachikana hivyo. Kwa hivyo siasa itajipanga. Unajua siasa hakuna marafiki, hakuna adui wa kudumu. Ikifika hii miaka 3 ambayo imebaki, itajipanga, italeta kitu kingine. Hiyo ni kama drama tu. Lakini hii drama itaisha kwa sababu sisi tunagojea Rigathi. Na gari iko tayari. Sisi tunagojea tu Gachagua atuambie vile mahali tunaelekea. Kule alikuwa kwa EU, tuliona tu amemfuata, lakini alikuwa anamsindikiza aende. Alafu abaki akiwa peke yake. Tulikuwa tunaona hakuna mtu wa kumsumbua wakati huyo. Raila akuwe macho kabisa, kwa sababu hapo kuna kitu imefichwa katikati yake. Na huu mmoja ambao umekuja, ni vizuri sana tuseme pia usiguze naibu wa rais kwa njia yote yule. Sisi tunataka Profesa Kithure Kindiki aendelee kuwa naibu wa rais. If that's the way, hakuna hoja ya kuwa tunafanya election. Kama election tutakuwa tunapiga handshake, haina maana. Wacha by 2027 ikifikia, wacha viongozi waketi chini aseme huyu ndiye kwa pande hii, mwingine kwa pande hii, wapige handshake. Hakuna hata hoja ya IBC. Mimi nasikia peni kabisa. Wewe Raila vile unatuingiza ndani ya maji na wewe na Ruto, nyinyi enda kabisa mwingie ndani ya maji. Kama ni kukufa, wote sisi tukufe kabisa. Ninataka kuuliza wa Kenya, the time is up. We better even go for elections before 2027. Tuende katika hali ambayo ya kutusaidia ndio Mkenya achoka yeye mwenyewe. Ramogi Jongo winjo gi counties mopogore mana kama gintiere Nashon. Adona mule mapio mondo medha siasa mara ndoga moro ntiere mbele kama dane mondo miyo winj pachi mathoth. To mage pat jopiny kama gintiere kanwa loso ka wachako iwacho ni jopiny moko mor moko komor. Mane chal mar wach mantie ground kose yudo mopogore. Cleophas mane chal wach mantie ground. Kata kibineno sample motim gi role media services e golo paji kaka ji react gi wach mar handshake motimore between Ruto gi Raila. A good number of people oppose it. And I don't know, anga bro rumo when, but in any mostly a bit of a slight excitement. Ko akorwa kalunyanza. To maybe mabe mano achiel mo gima chaka medo godo. Gini most of mar josiasa kala maybe josiasa ko bido kanyakla. In most cases ana wachini marka ji wacho if it is for the benefit mar wananchi mapiny malo kucho. To gini tiyo bede mar jotelo kende. Ijana for example 2018 county match between Uhuru and Raila. People we embraced him. Manaka sani wa embrace Ruto bende. He came, notimo some development. Yes, we can see them even till up now. But can a new regime came? But this thing I'm lucky to happen to us again. Can a new regime came?
those projects stalled. And in fact, there are some which are being exposed even some other people. Nti man they obedo stalled, pedo they obedo diverted. These are just politics. There are some man obedo launched, but poco obedo completed. Again, man plastic just to make people happy. Need things are moving on. Well, like generally speaking, Cleophas, Giokomor, I don't know how Raila they make ways out of this, but even from Kalunyaza itself, one other contingent will be excited much. We let us work add together, at least maybe for the next government. Matters will be our main aim again. Maybe we try to be political. I mean, what team divisive politics, but we try it best possible. Correct one is recalne. Even the next government, because not Timor 2018, Mother Timor end up 2022. We'll end up again Timor Kuodwa. Now I end up lose even project must maybe Sirikal Masani. Ngeni sani kore biserwa ngeni sani kore poni ngato nyalo wuogi yo mora mondo at least udonje bo kuponi ngama tiendo ba me kon jaber ragwel bi kawuono sani piny ber koro wa trade carefully wa approach gini the lot of keenness kata peni jatendo kwith mara miyo kin mabede awachanya ni ogai mar koro kocha Kalunyanza otelo timanshek ni lakini wangi ugini na very different angle mondo at least coming forward Clifford kiko bed achil kum jok moja wakechoka Roko mananya mheshimiwa wach mantiere karka winjo wach motimore ground mano kaka nachoko gi bang mosruok leo ni mano be gima ne radogo Migori gimineno kan Nairobi ka ge paro mathoth jo Kenya wuoyo jo Kenya chiwo parogi in fact gima timore pinywa mar Kenya ka kikawach Afrika en ji ose bedo gi paro moro ni kaune serikal to dongruok ni gwengu kun moko onge dongruok. Anyalo paro handshake manotimore kinde the late President Moi gi jaduong' Raila Odinga. King'iyo Nyanza sama Raila ne ni e barwa bar maendeleo mang'eny ndalo nani bunge maendeleo mang'eny nobiro e Nyanza nikech ne wane serikal kana kwayo gimoro kaka mbunge to ne nena piyo imiya ilosonwa gino mane momiyo ng'enywa nyalo wacho ni mondo wadhi e sirikandno to ato na feel ni sirikal nyaka bed gi structures mage nyalo konyogo jo Kenya te. Gima important en konyo the entire country. Jomoloyo nyaka ng'eni tichgi en govern the entire Kenya. To jomoloka gin bende gibed recognized mondo migi space mage nyalo encounter go gik maricho matimore sirikal. Kamano onge to ok wanyal dhi gi development nyime. It has been very sad ni kaka wan iluo Nyanza nyaka ne barwa bar cha dirumo kata kaka winjo ka owacho kata mana kun manyo yiere ministers gi nyo king'iyo gi onge development manyo bede omi ana kwayo ni sirikal should have a structure wadwaro ni of course kiko bed gi notion ni kaulo nikech jomoko nyaka lo to jomoloyo go nyaka gi recognize ni maendeleo dhie piny mangima through the structures mobido laid down in the constitution. Mana apparently is the most important thing rather than wacho ni opposition or a sirikal permanently. That is not going to help us. Erokamano ahinya. To sani nyako romjo ka diponi kweth makero sirikal tesre nenore ka gima oriwore kod sirikal. Kero higa machal nade weche mag andhoga nitiere karka. Nitiere duol mokwongo mano ka wanyalo yudo kanyo mano mara wawachak gi marwa malwa gi Kalonzo kaeto mara Raila Odinga obi bang'e kaka ne giloso mano toka ka gise wacho gi kinde mokalo. Iwacho ni ka en siasa mar andhoga ka entiere kar kae thuolo mar dakika 10 mantie sani kapok wakawo kata yweyo marwa mar ariyo awang' winjane mano mara paro mopogore opogore mag jotelo. Iwacho ni en siasa mar andhoga ng'ama ondhogo ng'a wawinjane. If you ever read Mbuga's book, Betrayal in the City, this is such a day today. We are old enough to know temporary comfort will take you nowhere. What we want is comfort for all Kenyans. Wanasema hiyo Senate. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na wetu na wewe mwenyewe
nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema hata naenda akatuuliza. Mimi niliwaeleza. Haya, penyo kayo ni nga maondogo wadgi. Nashon. Nakasani. En nga watu niero. Mimi sijasaliti mtu. Nani nimesaliti. Wacha ni ndogo wa betrayal in the city. Maana gima malo bende wache. Nono kweth mantiere azimio mamoko. Apar ni ka jo wuoyo ka gibet to gimana giparo ni maybe jatend azimio ne nyalo dok kuomgi. Kinyal paro ka ne olose komare usit. Maybe mano ba chiel kuomgi actually gimana I foresee I likely was going to be a casualty in a lar komare maresi. Tineno kaka no biro wuok kanyo koro kweth mang'eny ne sere. Sirikal ne dwaro ni ani bibed kodwa ni say fight for the country enough, we need you to stabilize the country. Mago mana siasa jo azimio bende jo azimio sani makoro anyawa ni ngama a very powerful figure sana me hosted for that engine yeno ena mana jaten pi mar Kenya jalup jaten pi mar Kenya machon mano Rigathi Gachagua embe no wa ber ko wacho ni Raila Odinga kuponi biro ichung kodwa to iwara shwado mon Kenya votes koro ngeni maybe mangoto gi ngar nyalo wacho mondo at least mondo mi ser go ngaro based on kamidhi lakini at the end of the day as long as ni maybe jatend piny mar Kenya nyalo wacho jatend kweth mar azimio nyalo wacho ni ng'ama osaliti onge to ng'eni man kaka wacho Cleophas wang'iyo generally on the ground wacho nang'o ground wacho ni isalitiwa no par ni Gen Z fight a very big role mondo make at least mondo sirikal ni ochangamka sirikal will make things right to despite all those ne ogitimo gimoro maber manenore things poko bedo thing poro chung onge tij matiro maber piny mar Kenya kendo gi feel ni nitie jogi manonde mang'eny ma definitely gi feel ni sirikal should be responsible to dire go pani azimio no chungi ko tel gi Raila Amolo Odinga ne gi chung tesre gi sirikal ka gi pingo wach mar abductions wach mar uchumi wach mar mibadhi mantie sirikal koni kocha to at the end of the day mai kam ngama kor wacho ni en ngama ondhogo onge en onen mondo tiyo riw jo piny kanyakla in fact omedo pogo piny kanyakla sana omedo keto jopiny omedo bedo gi chwang sana kuom mang'eny sana koro anyalo bedo gi on the side of opposition anyalo siro gi kage wacho ni definitely jatend azimio machon mano Raila Odinga ondhogo gi nitie a sense of gima giwacho nitie identity of truth ma giwacho iye kanyo koro it is true anyalo wacho ni ondhogo jogo to mana kaka wacho still Cleophas maybe nitie kwane moro mogo mbele kucho ok wang'eyo onyalo dhi kamano mod tigi sirikal all through gibi chung mana all through nyapo 2027 kar nyalo retract its move oneni gimotimo ne nitie ka ground is not that receptive wana para ne I think about my thought anene kanyalo bedo gi kwith mar azimio ni kendo kata timang'o achung kenda kata maybe a continue bedo gi sirikal koro definitely Cleophas truly ondhogo jopiny mar Kenya kendo ondhogo bende joma nitie opposition erokamano ahinya Nashon John Pesa inene ni pod ochal kamano koso I think it's more or less the same. Ngeni kwasero kodi nyako. Samwa dware cha iwuoyo kode maber, weche maber miwachone. An bende weche maber miwachone. Sama koro biro iri, koro gik maricho nyaka wachuoni. So there's that political aspect of it. Ni joka to nyaka pick that language. No ndhoge gi nikech nyako mage dwaro wege dhi kama chielo. But when we go to the ground, so I think ni ji nigi divide opinions. Tie joma feel ni tie kaka kane ka gima ne gidwaro kotimore. Gima jo Kenya winjo ka dwaro ahinya en ni mondo wa make change so that joma tindo gi Gen Z gi wanyalo cater for them, wanyalo miyo gi employment, wanyalo create jobs and so on and so on. Cost of living odog chien. Kariwruok ni in the next 2 years wanyalo neno no timo gigi cost of living omedo odog chien. Waneno ka employment ma the youths obedo enhanced. Then we can say it has done something good. To kopo ne gik manyo timore maricho gi pod biro mana medore, then riwruok mosruok ni is not going to help us. And that's what the people are saying now. Wacho ni mano kama oganda kata pak jopiny bende ntiere mathoth ahinya ma bende onego bende warango nyakoro mojwa ntiere ote madonjo kar ka yena mondo miya somgi achiel kachiel mano mantiere kar ka yena mondo miya kala kuomgi kanyo achiel kachiel. Mano ka okale SMS leno menare adek auchiel nono kod mago bende jok ma ondikonwa
mana kama wantiere kodgi kalka achiel. Mano kokale mbui mar Facebook bende Ramogi TV wako ni kanyo mondo mi konwa paro ma intiere godo ka achiel ni to nyalo bedo ni en mane. Akala ne mantiere Facebook acha jogo ma ondikonwa kae ka konwa kaka chenro biro negi achiel. Mago wakalo kanyo SMS line mabende waneno sani ka nitiere wacho ni Pam JB Pam wacho ne ne chenro achiel. Vitalis Ochieng' Wuod Game Kadariu wacho ni oyawre kendo amor gi Twak okinyi ma kawuono kaluwo chendo yo makare gi seche gi kantiere gwenge wa oru e yo makare. Wacho ni gi chenro ma sani bende biro na maru piny kaka piny Kenya ochung' erokamano ahinya. Esi Njoroge wacho ni ma Morisa Wuor titiyo gi nying mopogore kosi nyiewo Facebook aya lugre ni Esi Njoroge to en nyinge Morisa Oduor. Wacho ni an Morisa Oduor Ochido Junior kawuok Luala Giribe awinjo makare kantiere Giribe koni lere yo makare. Festus Otieno wacho ni chal mar Kenya oseketh kod josiasa rach di kata iwuondo oganda. Mano pache. Regan Omondi wacho na sadonjo kaka pile kendo antiere Madhare kae Madhare 4B ka wan kod minot mamash kaina Gimasi Nyamera. Wacho ni onorito mana President Ruto mondo mi okel maber Madhare ka. Princess Movin wacho ni Oginga Philip kantiere West Kanyamkago 1% achiel. Nitiere ote mowuok kuom David Ochola. Ote mar David Ochola mano owacho kanyo ni Cleophas oyawre mosna Honorable John mano wacho kanyo ni oyawre Cleophas mosna Honorable John Pesa ng'ama ber ahinya ne jok mayuak ni baba Raila otimo marach kuom riwore gi William. Aya onge kama nondikie katiba ni Raila ema nyaka bed opposition milele. Gin be giloso opposition motegno mondo gipinga. Odhi nyime kowacho niya nikech sama ne Raila dwa bedo ker ne gitamre kendo ne ng'enygi nogoyo ne Ruto ombulu magi nyiso ni Raila mano nyiso ni Raila ni nyiso Raila ni accept and move on. We are moving on by joining the government to make things better while inside the house. No betrayal, but interest of today and future. David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, Kisumu County. Erokamana ahinya ka wantiere karka achiel. Paro thoth nyakora Ramogi juang dai kodong achiel kende romo sario ginus. Aduogo kae kod Twak mogik limbe jatend piny Kenya e county ma Nairobi. Kama dogo kaka warango nyakora Ramogi juang tiyo jotelo adek mane orem chopo e burani. Mutingo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi kod senator ma Nairobi Edwin Sifuna. Kweth masiro Raila jogo matene Nairobi ka okochopo. En ang'o made bedni timore karka. Aduogo ka kod wenda pod an ka kod Nashon Odongo kod Mheshimiwa John Pesa. Aduogo kod mathoth nyakora Ramogi juang. Kekide mabor wakau ywe masani. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin
kikicham te ikungo duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo support kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Waya anu ya nyalo wili kaka anami luor. Omyo in kikidonje wachne sani. Unji ari ongelo so weche donge anna wacho nunu sani kushuk nyal winjo gimoro amora ma unu wacho. Nyasacha tem chango nyathini kiyie. Uduto. Uonge wat moro amora gi Prince to uchung' kode. Choni ng'eni an naherega ahinya. To mama nano wachona ni sehere en ng'at marach. Ni en obiro kawo babana boter mabor. Wachna nyakwara. Donge intie gi babani? Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Nyakura moge juang machiegni kendo wantiere kar kae moro marani podi kete kar kae chenro ni mara rupiny dakika osekalo 30 adongi thuolo matin dakika 15 kende to atieko twak okinyi ma kawuono kantiere kodi kar kae achiel mar mondo mi wakoni ni chal mar piny Kenya to chopo kanye. Nitie pichni mang tugo ka wadhi mbele kar kae to e gazet ma kawuono mara Daily Nation kanya kama sigana tie moda mulo. En sigana kotenore kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e county ma Nairobi mano kama wantiere kar ka. Nitie jotelo adek madito ma jochama mar ODM mane ochopo e gazet ma kawuono Nashon. En gima ineno kar kanyo giwacho nade Tim Wanyonyi, Babu Owino kod Edwin Sifuna nok gichopo Kamkunji. Lakini ng'ato nyawacho ni nok ochuno mondo mi gichopi to ma en twak kata limbe mokwongo Nairobi ka ne jodak ma Nairobi tok mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod ogai mar UDA ma jatend piny Kenya William Ruto. Inone nade gi wang' mar siasa. En message moro ma ioro ni jogi ok sir mosruok ma kama kosdekete nade. Erokamano Cleophas, wacha gi ka aywayo chien jatend kweth mar Azimio machon. Sani wan gi jatend party mar ODM mano jatelo Raila Amolo Odinga. En ong'ere ga ni en ng'amo control ga Nairobi politics. Kendo kineno the last 3 elections mosebedo kotim, osebedo koyombo e county ma Nairobi. Osebedo gi kan gi upper hand and gi support, very good support base. Kiko compare the ethnic ni population mantie Nairobi, osebedo gi upper hand always. Unless ni most of this time mane at least jatend piny mar Kenya sani Ruto mane kana golar com 2022 no me a bit of a run for his money but not a management or the gap was still there. Kineno romo timore nyoro neno ji adek mano senator ma Nairobi ma county mare to kendo en achiel kuom joma ne oketo kogi gino o direct jatend mi mondo meto ket koke gine report mane otimo e Moyugi mano jatend piny mar Kenya
Babu Wino noko bedo president Kenyatta no se declare openly ni en okay no embrace that handshake mar kadari tij mar kanyakla mar jatend piny mar Kenya kod Raila Amolo Odinga. Timo Nyonyi en a very silent competitor. All of them except Msifuna ema poko wacho declare interest mare ni either kodhi retain seat mare mar Senate kata kuboni odhi Komar governor, but we generally kumjadege kineno Kelly speaking ginemo timore nyoro Kambukunji natemo take a bit of that clip atemo ngiye kingyo political eye motimore kacha. One anyako ni there's a bit of aspect of mobilization nikech inyako nani from where jatend piny mar Kenya biro mabenda kapar ka it was announced ena gima timore ga impromptu to ineno ka there's a good number of people mar overly excited course mari yudo joma ntire at least gitingo flag. I saw ntie flag moko ma Kenya kwe parne ngato din ka jatendo biro ngato seringo mo print flag mo tingo kelo kai and then gin obedo in one crowd kendo gi shout kata poni ngato kwacho something serious to en gima ngato shout kura pani kangiyo in angle mar siasa achiel ntiere kum gima notimore on Sunday mane jatend jalup jatend piny mar Kenya machon Rigathi Gachagua nobedo gi romo moro Kamukunji Kajiado and nobedo gi a very good following. Koro apani one it could be a counter interactive way mane jatend piny mar Kenya temo godo counter wave mane otimo on Sunday kendo ntie gimano wuoyo about Bomas issue mar sale mare koro apani mano was a way mano dwa counter godo that move. That's the reason the main purpose for that rally can say. Mar ariyo kwa wuoyo kuom gimomiyo maybe ne ko the issue of my crowd being mobilized apani is another way monyalo tinya ni onyalo answer in mongse ni parni maybe only let me say the ethnic Kikuyu even parni maybe nyalo turn up for my rally in Nairobi, but I also have people koro no show is might and any power mare mo at least still any podengiji to kibira gimano come out very clearly and cause mar joromo jotela adegie ineno ja governor ma Nairobi mano Sakaja ne ntie romono kora ineno ka jogi ji ariyo gi definitely gin joma nosebedo declare interest margi to ko man kane gibedo definitely mano Sifuna Sakaja could have upper hand in terms of jomo the address onyalo address people the latest koro mano could maybe politics nyalo play kanyo koro siasa o play kanyo especially in terms of the governorship race no play mamano ngisi ni why one of the reasons mamiyo ne bedni ne gi attend gine ni gino gidhi bedo samo ok nyamigi thuolo kata samoro ok nyamigi thuolo mowinjore mondo at least giwuog gi jopiny kata maybe inya wacho ni maybe kata mano governor ma Nairobi bende also had some influence mondo at least otam jogi mondo kik bi. Mar ariyo moyu mane obedo ma pod watemo mana wacho kaka ji o receive a good number receive ma positively kendo gimor ni jomoko wacho ni wana serikal jomoko wacho ni gini kotimore lakini waweuru ni wang'iuru ni at least mbele kae umiwa ng'owa umiwa thuolo mar tiyo mondo at least gik mowacho gie kupone gine adi en mar tiyo to will be happy to ken mar nego siasa still mar miyo jotelo cheo still ok wane kodhi neno gima ber koro gino ji obedo received it in a very different way koro mano could be an effect. You know, the Jogeten, they never turn up for that MOU except the Sifuna. Man, you also you could read from the body language. Now, it was there just physically, but no party or no can fully. Koro, this is also another way, maybe why they never turned up. There's a lot of politics, no game brace, but the handshake, Maruto, Giraila. Koro mana another way mommy at least no gibiro koro maybe manaka wacho nti jini oyude in a different way nti joma pod take a lot of time or me absorb and I'm even sure even jaten kudmara ODM mano Raila Odinga and bende kata poni ochiu this stand and bende still because do boni yada samal enough power or me at least maybe let me say ni onyalo bedo influence mondo me kon joge or regi jaten pi mar Kenya no nyalo koro jogo nyalo sango ni dhiuru riwri ngacha kata odhi e tema ngowa uberi ngacha kakanyakla koro maybe and bend all land some moves because I also looked at a very clear picture gimano timore Kisii on weekend kai clearly people booed him out of a stadium though it's a bit of politics onyalo neno somehow but still there's a truth in everything koro and bend maybe nyaparo ni anti serikal to onyalo parni maybe serikal nyalo beno miye full support kuome because clear for that example things like ngato ko plan ni someone will be able to echo you like what happened in Kisii. Serikal has a lot of chance mondo at least ginge through intelligence ni gimoro nyadhi timore koro ginyalo find a way mondo at least gigony which could no kik timre negi kora kan it was negligence or maybe jatend piny mar Kenya nyalo wacho ni maybe ok en full support into winjruok mano timo gi kweth mar Azimio mar ODM koro
siasa otimore ne wakanyo mar Nairobi en siasa, mar Nairobi en koso winjruok ni ng'ato ken shwani really ema in tirantie achiel iye kata tiran achiel ti oko ama tina ten tie kanyo fully and supportive of the idea mar president Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Ng'e nang'o ayudane paro mathoth mapod biro kar ka kapok ang' watieko chenro okinyi ma kawuono. Mheshimiwa, omi paro machal nade kama siasa ma Nairobi ka nya bedo ka chomo? Sani Kenya liet. Nyocha waneno chieng' mane mosruok otimore. Sifuna played a very big role. Koro ing'eni mano miye ni nyaka nyiew ka bura cho onge, nyaka ji pare mopogore. Ni tang'o miyo kacha to nyiew entie to ka to onge. It could be, like he says, ni nyalo bedo ni en gi nyalo bedo gi some other duties manyochone, and he may not have told the people where he went to. So it could be still okay ni nyo en gi other engagements manyomone there. But because of his role in the other occasion, people tend to look at him and say, why is he not here today? With Babu Owino, I think people also would want to ask, nikech Babu Owino kaka sobedo koringo gi party sani, ineno ka samoro owuoyo, iweno dwa dhi the other section, to pod ene ODM. Koro en bende ng'en ng'at manyaka go touch kuome. Kaka molewe kamano, people must look at it and say, Nito, why is Babu not here? Osedok kocha, koso pod en gi jogi. Wanyonyi is rather silent. And surely, how many other people did not attend this meeting from Baba Raila's party? Quite a number did not attend. So these people, I think there must be reasons, like I've told you, about Wanyonyi, about the secretary, Mar party, and people look at him, kakanga ma secretary general, makoro grey warecha, ka president de kamoro tembe nyako bedie. And look at what he did about 2 days ago, 3 days ago. So hapa ni mama mi uket torture inya kuome. So leo ni meeting like this, taparo ni samoro should not be overemphasized. Mi chaki kete ni joge Raila. How many other joge Raila manyoko attend this meeting? There are quite a number. So I think we are reading too much into these things at times because of politics. That's what I would like to say. Nikech mano donge paro monego bende range. Mana kaka isewache en mana siasa mantiere karka. Leo mag jotelo adekgi, tanya jok mosewacho ni gin gi interest mage mako kom maduong' ahinya e county ma Nairobi ka mano kom mara governor. Leo gi kata jopiny giwegi ok de penjre ni jogi to ni kanye. That's why I'm saying ni part magi play. Babu dwaro governor. Wanyonyi dwaro governor. Sifuna pod ni senator. Sifuna bende pod senator. Maybe nien gi paro moro bro dwaro. People must think about them. But quite a number of people did not attend. Nobody talks about them. So, post magi hold with the ambitions. Ema meyo tocho menyoge ahinya. I think we should also give them benefit of the doubt. Ni samoro nyoge engaged elsewhere. Ema menyoge attend the meeting. After all, this meeting, it may not have been advertised a week earlier or 3 days earlier. Onyalo bedo abrupt or yuka Sifuna katani out of the country. Mora in Western, mora in Nyanza. What do you do? Tichabich jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ochako wuoth mare ayanga e county ma Nairobi. Nowacho ni limbe kuonde mopogore opogore kata kana ok wacho chako gi kar chung' od bura mare. William Ruto nowacho ni ochako gi county ma Nairobi. Mano juma mochako gi Kamkunji nyoro kawono pod dhi nyime kode. Kendo wacho ni odhi tayo nyaka chenro mag lero Nairobi River. Mano kama walose nyaka sani. Paro mari Nashon Odongo leo chopo mara Sifuna. Deponi ogana moko kanene ka ng'ama nigi paro mopogore opogore. Wacho kanyo ni kane somo body language mare. Okada wacho ni body language expert mar Manchester United noriembe. Kata kamano kirange gi wang' mar siasa kama gintiere gibedo gi thuolo machal nade mano mar neno ni adieri ng'ama omako county ma Nairobi kae ka diponi Raila Odinga onge e lemo machalo kamano. Nyalo bedo ni jakom mar party e county ma Nairobi ma en Aladwa. To jaluk mare bende nitie kata bang' nitie secretary general mar party mangima ma en senator ma Nairobi. Leo mare noko nyalo kelo paro kata ne duon bura mano mar ODM.
Man ka kwacho Cleophas, anya paro jatend piny mar Kenya nowacho ni obiro chako gi mare. Mabe paro ni no kata chiel kuom gik ma one of the reasons ma magolo ni nyalo bet ni samoro maybe ok attend o ka keto wach mar ni engagements. Definitely ka jatend piny mar Kenya biro to a week Friday kuponi ngama you play a very big role in signing a deal ma combine at least big political parties in Kenya to you being senator mar that particular region. That MP mar Kenya ema di biro kanya grace that idea. Definitely karabeni you had very serious engagements, you'll try to squeeze time on me team mangoa be join this team or at least gimageti more team reo di bele. But Kristo manaka amedokoni, there's a lot of discomfort, disunity, a party mar ODM. Ma kideno kata going forward, there is highly unlikely ni there could be a fallout. And fallout ni dikelo a bit of division. Mijaneno ni inyaneno ka nti joma nyalo bed ni ginyalo endelea ni gin gisebedo gi party for long ma ok nyawe party. To nti joma be nyalo wacho ni one koro we are tired with the party. But kuna nti a chance momiyo a good number they wacho ni one koro party ni we may not be part of it. I read a lot of images on Sifuna, especially Sifuna. I'll be specific kode. Nikikino kata earlier before in scenarios mangeny eringa makaro pono wuoyo against the party position. Though ni wachini ndio ni yes jatend pimar jatend quiz mar Azimio kata jatend ODM poko wacho stand ni kada ka give support government or not, but kineno kata ka wuoyo okay that friendly to the ruling government. Mogik okinyal rule out possibility mar ni king yo team mar ODM ntire a good number bende man are ready anytime or at least they do what it takes to make bed part of the party. But in maybe part of winjok mane Raila bedo godo gi Ruto. But think more ni hostility Cleophas. Ne kengeni magi joma the way they say Sifuna watch more ni winjo ground. Winjo ground mare mean you do go down there loso gi jopiny winjo gima jopiny wacho. Current possibility more maybe not partly maybe ground will be very hostile to them. Maybe ginyalo they could feel a bit of hostility. Ginyalo boogie out even from the party, from the president ma nyalo keto which could makata maybe image mane jikanga goro ni ani we thought ni achiel kuom jomane winjo ground mane tiyo kodwa tereka inyalo wuok eno me dichak sirle gi sirikal ma nyanyasawa. Koro maybe not fail ni maybe sirikal obedo very unpopular makata ka ground ginyalo bedo bur inyalo remgi mama pena giomiyo maybe jomana organize manyoro they tried and I'm sure they give him a lot of mobilization on the ground on at least obed a bit receptive to them. Yeah. Koso ni mano echa marwach nitie jogo ma oro te karka asomi kaka to banga ngina ngaido paro mogik. Frederick Osuru wacho karka no yare Cleo Mustamashima John Pesa ko to gi Nashon onge kama ondike ni Raila manyaka ket sirkal tesre. Kalozo gilange bende koro ka mana kama Raila wego gidigo nyime. Mebadhi ma kwa serikali makoro Raila onego menyi en Fred Osuru anda Dora Festo. Mano wote mare moro kanyo dinwaya. Ntielo onikani irizo jumeso wacho ni oyawre Cleo katan riwruok mar Raila gi Ruto okomora kata matin. Okawinje chunya kaberna nikech chon ne okwadware kendo luonge ni mzee wa vitendawili. Nokwedo riwo lwedo kendo mosruok kode. Sani to koro baba berne. Ero kamano kuomote mari. Evelyn Teresa wacho kama an weche go kora na weyo. Antu kalongo go Roma. Deno japeng bao moja. Wacha neno makare kantiere got regea mano game. Ero kamana ahinya. MC Okoko Japala aneno chendo kantiere wacho ni luonga mondo chomoro bende wago mbaka ma Akoko Japala wuod Nyalik Japesa ringo bedo woro nyinge mane Facebook kanyo mana chel kachel ko ke Facebook ntiere ote madonjo SMS line wabende maina ria deka uchielo nono owacho karakani oyawre rupiny awinjo yo makare kantiere jike eka
ng'ama pingo baba chalo mana ng'ama iko wuon gi kapod ngima. What did they expect Raila Odinga to do? Ma en kau kijim ka entiere JKIA. Erokamano ahinya kineno kar kanyo achiel kachiel gi jogo bende mapod medo ndikono ka John Opiyo wacho luwo chenro achiel kachiel ka bende oluwo odhi nyime kodwa ka entiere kaunti ma Nairobi ka osemondo wacho ni aseya ji duto kendo awuok achomo tich. Erokamano ahinya. Kevin Ouko wacho ni aneno twak e makare. Mosna John Pesa kod Nashon amor ahinya aneno ka wuok Migori County okinyi ma kawuono. Paro thoth adong gi thuolo matin ahinya okinyi ma kawuono tatieko twak dakika 4 modong ka kato bang'e ang'wa tiek twak ayanga. Ademi mondo mi mia wach mari mogik. Mheshimiwa John Pesa kaachiel koda ka Nashon Odongo. Auka mar siasa futo omako jotelo mopogore opogore imanyo lemo mida pogi. Jotelo manoko seyo jogo mosedonjo iye manie mor kendo gimanyo kama gida bede. Twak mana bedo go kaya kod welo mamoko kata kinde mokalo jogo bedo kaloso kendo Nashon miyo paro bende kaka watieko kachiel koda ka Mheshimiwa John Pesa. Iwacho ni mesa kamitoke kanyo kik obed mabor kode. Kido ka opong' kata kamiyo e mach ikono gona suda uru matin amba kete komba ka o majni kodu. Inyabiro gi sandi to kijiko onge. Kwa ng'ama nigi kijiko mosebet kanyo mondo mi okonyi go itoki. Ndipo ni en kinde ma oganda wa majoluo. Masani bende kalore kod tipo maneno mokalo. Oganda ma hila ahinya, gine magi mora ahinya gi chenro gi duto. Ber ochopo. Osen ber mosebedo kaka biro sirkal ka sirkal tok mosruok. Wach mari mogik the bed man. Well, I think kako sewacho. Wamire sa. Nikech gigi osebedo ka timore. Wasebedo gi sirkal, wasebedo gi opposition, wasebedo kama opposition riwore gi sirkal almost ndalo 3 mosekalo. To aparo ni gima piny dwaro en structure maber moriwore gi katiba mar Kenya. Katiba mar Kenya specify government, specify 3 arms of the government. The 3 arms of the government nyalo tiya more respect one another's position. Ma lawmakers timo tich gi maber. Ka gisekalo laws to giweyo ne the next part obed executive, obed the other wing mar well, what I mean, once the law is passed, anybody in the government should now struggle to ensure that what he does is according to the law of the land. One gi chike gi oningo mi jok moyier kaka ne wachako gi wach mar Auditor General, ne wawacho wach mar control of the budget. Jogi katiyo gi chike, executive owenegi thuolo matiyo gi gini. Legislators ema noloso gigi giwene jogo utigi chike go kaka dwarore. Kopo ni giwuok oko mar chike to gi point out kama giwuoke oko no. To okoningo gi blame gi en mass ni jogo ok luw chike. Ma is not going to let us have people work. Nikech officers are actually in the law ni mondo gi serve the ordinary mwananchi. Ng'ama important en ordinary mwananchi. Jogi ema nyaka ne interest maggi. Ma emo miwinjo ka wawacho ni dho ni mosruok nyober. To nitie pogruok kuom wananchi. Nitie joma winje ni ok nyober, samoro giparo ni jakom no ningo dhi adhiya mbele kacha mondo wan wakawa ka sirkal kaka popularity maro chalo mondo wabed weg sirkal, rather than they donje sirkal ma ng'ato nose form, which means wadhi kaka joma dhi kwecho. Mano nitie school of thought amongst jogewa maparo kamano. Omiyo nitie so many different ideas. There's a lot of confusion in the country, but what we need to do and watemie mondo yiero mar jomiyiero oyier gi maber to ng'iye dwaro mar jopiny. Nikech ka kao joma jopiny dware mwa keto obed National Assembly, obed down there a governor, obed ng'ama nade,
ko ng'ama is mindful of japiny weche mag corruption will go down. To ka ng'ato keto ni en odwaro ng'ato wuon ma ok ong'e gima jopiny dwaro, this is where we have a problem. And my paro ni major important thing monego watim. Mosruok ni to ok onego wawuoye ahinya sani nikech we have to give it time mondo wane ane gima dhi timore kaeto gi action ma jakom dhi kawo. Koyudo kober, kwayudo ka weche mag Kenya maricho ka odok chien, then we'll support it. To kwayudo ka nyithindo pod thagore athaga, employments onge, creation of jobs onge, you know, Gen Zs kanyo wuok e Kenya ka, nyo gikonyo Kenya. Gin manyo gimiyo jo Kenya wake up. Magik makoro timore makoro wawacho as ODM ni wan gi jogo wa sirikal. Without Gen Zs dunyo gibedo, ok dunyo gibedo. Omiyo joma tindo gi, they have a future. Gin gi role to play. Nyaka sirikal masani ng'e ni o take care of them, omiyo gi facilitation maber, omiyo gi katije maber. Ok nyal miyo gi katije ka create jobs. Ok nyal create jobs ka sendi mabiro mondo ti uchamo ukwale sirikal. Magi are things manyaka be discouraged. Eroko mananya Mheshimiwa John Pesa. Nashon Odongo, wach mari mogik. Clever tan gi weche adek, I'll make them short as possible. Arachawo gi ne sirikal, amano oriwo entirely jatend piny mar Kenya kod team mage, mana achiel kuom joma ne o attack the Office of the Control of Budget called the Office of the Auditor General. Yeah, exactly. Auditor General. Auditor General. Ada kono just recall one thing. Well, let us get down to work. Waweregi moving around the country. What I feel impact mare, matich mare. He has only 1 year. This year, definitely mono redeem himself. Mono at least John definitely I'm checking marketing money. Ben impact moro. Currently, was it worth doing it? Mano is the only way people will have confidence on team Mar Raila gi Ruto Beru Kanyakla. Please let us get down to work. What we want to feel. Okorani monikono but please we want to feel it. Nejatend ODM Raila Molo Odinga made a very good move. At least he made himself busier. Mono at least a part about our economy, a part about our piny maro Kenya maro mar bedo kanyakla. To wamedo kwa ni karo bweni riwori gi jatend piny mar Kenya to ngeni ngani en ngama is unpopular, ngani ngama jopiny ok mor kode. Koro bedo kodi kode kanyo odhi bedo gi impact moro. Idhi gelo impact moro kuome kanyo mondo at least gimoro timre. Please onya kwa ni at least koro poni maybe temper nyalo dhi cool, yes nyalo be ni oywagore ni gino ok otimre maber, nyalo bedo gi chwang in different ways, and we do feel with time things do settle down. Again, sani very rare people nyalo paro things like Adani. Jo Kenya wigo will godo. Kopo ni we are here to mono at least mono wane ni we dhi will gima timore chien, kar maybe gima gitimo sani Kenya jo Kenya mang'eny dhi paro nikech gino bedo more impactful being ni image ma wamiyo jatend Azimio Mano Raila Molo Odinga. Koro please take time mari, they console deeper again. You still have chance at least give us maybe ina timono more explanation why ni approach gino kata maybe inyalo timono way mara maybe watineni we let's have another way out manyalo which is on the side of mwananchi. Tunejo Luo Nyanza ngeni a good number king from the comments karibu one quantity of kujunti a good number kono ni will be in opposition for that long. Yani onyola ongade pendwa kwara kono ni sani hapa ni sama kono beni ongiyo ni piny mar Kenya wadhe nango as a unit. Okni jo Kenya ni jo Luo ntire siasa nikech still jo Luo mantie siasa gikupo ni uchumi ni marach odhi affect ngata jo Luo kantie siasa okni jo Luo te ondiki okni jo Luo te maybe dhi bedo gi apaan ni maybe development temio mana ka kuno clever thing gimano temera last time a good number from 2018 project mano be launched the previous administration ntie a good number ma was told a good number ma no chame pesa a good number ma poko bedo no complete lakini they are just there. Koro okay that big deal ni kind serikal maybe kara maybe kuponi untie opposition ni unge big of disadvantage. A good number of us inyaneno wase bedo opposition ndio but ntie yana we ma serikal mano koten gi jakweth maro Mano Raila Molo Odinga osebedo koriwo otimo handshake from time mar Moi, and I'm sure a good number of people must be benefit my korwa a good number of projects must scale must at least as a success. Koro kio kwanda ni we be the position for long sana even kara serikal bene kuponi want position we find many ways mono make sero mono at least tema ngawa wa bid mono at least wayo gene ilo ne cake mar pi mar Kenya. Otherwise we open things to be smooth going forward and wish the best to the handshake team the handshake team and the Moyu Magisign, and we hope things they cool down at least medium or embrace things positively. Kenya Dikwe, Kenodo should be our major outcome at the end.
Agonindo kamanenya Nashon Odongo janon siasa mabedo godo kinyi makano kachel koda kama shimo John Pesa kundo thulo mar bedo kodo kinyi makawuono ka watu kachel ankora mujang sa osro musadek mar kinyi makawuono kanye makelo e giko mar Twak to achiel kuom welo mondo bedo kanyenge Otieno Arnold onego bedo kodo kachel kata kamano dich iwacho ni gigo ma ok nyal geng matimore apaya ka ng'ato biro e studio omone donjo e studio karaka temo mochopo kata kamano kalore kod chike matayo Twak obiro molewa ahinya kata kamano Ramogi jwang wabobedo kode chieng' machielo ma odiochienge mokwongo mano en jatatije duond bura mar KANU wabobedo kode odiochieng' machielo manokil Arnold Otieno mane makero giko mar chenro na tayo chenro ma okinyi makawuono e piny chal mar piny Kenya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka sango awe lwet Sharon Ong'ao kokelni chal mar fwambo kachiel koda ka Joyce Oduor madhi kelni Twak ayanga mano mara mbako romo kama kaun warango weche mag solro igolo kanisa ang'o miyo ikwede koyude ichiwe koso mage machiwe jatend piny Kenya wik achiel osechiwo milion 140 e kanise ochal nade wadhi bedo ka kod jodolo ka Joyce Oduor tayo Twak makamano oditi masani